Nyakoromogi, parie piny maoling thi. Ne Kamran Kalib, nyathi ma jahigni 6, mano e ngima ma osebedo ka odago e thuolo malach mar ngimane. Kawuono ngima mar Kamran kod nyithindo mamoko lokore kaluwore kod thieth ma onge kod chudo ma itimo e od thieth maduong' mar Kenyatta mar keto gige konyo nyithindo winjo wach e gino ma dho ngere dendo ni cochlear implant surgery. Simfus Okinda oluonwa ka menyo sigana mag nyithindogi kendo mae ripot. Duol mag nyithindo gin gik mawinjore kamoro amora ma nyithindo yudore. Nyiero, wer e kind mamoko. Kamran Kalib, nyathi ma jahigni 6 kata kamano, nochako dak e piny moling' thi ka jahigni 2, kama ne ofweny ni ok onyal winjo kendo wuoyo mare, manochako matin bende nolal mero. Kalib nonyola ka en nyathi maber, kasto kochopo higni 2 kamano ohero ga ng'iyo cartoon, oham gik moko kopi gik ma cartoon go timo, kata ka ninyise head, shoulder knit, santos no count, nohero werno hero sana. Koro kanochopo higni 3, ta notice ni nyathi ni eri ok winj wach. Koro achako diro gik moko piny kaka kijikni, gik mago pengle, taneno kokong'i. Tanyiso min gi ni nyathi ni eri be winjo wach adier. Aska lero ni chal kagima yedhe mathoth mano mi Kamran katin ema nodhi kod ite. And then nomiwa yath makong, antibiotic makong. Emomiyo onyiso ni samore emomiyo ite nolal. Koro kane wasedhi Nairobi audiology to nogisuggest nwa ni mondo watim ne cochlear. To pesa mane gidwaro ne ng'eny. Ne gidwaro $1 million mane ok wanyal afford. Kasto nwadhi moro Mombasa Road kuchocho. No suggest nwa ni watema ne gi hearing aid. Nwanyiewo hearing aid 300,000. Hearing aid nokotiyo. En sigana maket kod mar Agnes, miyo mokwongo ma nyathine no baro odiochieng' manyoro, ka od thieth ma Kenyatta oyango bero makende mar keto gige winjo it, mano chakore nyoro kendo biro timore juma mangima. I realized when he was 2 years of age. From there is when I started occupational therapy because we thought it was autism. And when he was done, it was at Mama Lucy Hospital. Yeah, so when he went to daycare, the caregiver was like, maybe this child, he can't hear because he was already interacting with other kids. Jonyuol gi lero ni ng'ol makamano osemiyo gi kale matek kod nyithindo gi ahinya kweda kowuok kuom anyuola gi osiepe. Ok inyal ng'eyo kotuo, ok inyal ng'eyo ka kech kae. Koro chuni nyaka in ming'e ni nyathini eri odonjo. Kata kodwaro gimoro, nyaka obiyo maka lweti ni mondo teri kuma dware gino endo. Ko kamano kata kodwaro gimoro kachae, odhi kawo kikombe to otuomo godo kende. Samoro ing'e ni onyalo kata mana wang'. Kane chakore ji ne wacho ni nyathini is not normal. Nikech ing'e ni ka nyathi ite odiyo for the first times, kowuotho tineno ka tiende swero piny. Ok onyal wuotho maber nikech I think ni winjo mar nyathi ginene coordinate gi balancing mar dend nyathi. Koro noswero ga tiende piny. Mago duto koro dong karapar ka nyithindo gi nie kind nyithindo 50 moyudo thieth manono mar sone gi masine itgi mabiro miyo gidok gidag ngima mapile. Koro jomiketo negi cochlear implant gin jok ma itgi odinore kabisa ma ok giwinji, to wasetemo thieth mopogore opogore to ok ti. Koro cochlear implant ni koro modong' negi kende. Itimo ni surgery ma koro isoye iye, to nitiere part moro be manigi gioko. Koro daktari no ema koro en mokoro dhi opime, koro oketo ni e kiwango mamari, nikech kila ng'ato nigi kiwango mamari ma nyaka owinj go wach. Koro kuom higa achiel jotuo gi ka osetim negi bero ni, koro pod nyaka gibi e hospital mondo koro daktari ma speech therapist puonjogi koro e wach loso, to daktari mar audiologist be koro ng'iyo ni koro gimoketnegi no, machine moketnegi no tiyo maber. Kata obedo ni jomoko inyuolo kod ng'ol mar winjo, moko yudo ng'ol makamano e wi dongo. It ji ok onego bed ni chwer ga, kata nyithindo man nigi shida mag allergy mag umgi nigi giduol, umgi duol gi it gin connected. Koro seche moko yudo ni kokithiedho achiel to yudo ka okelo shida nyaka e moro. Yedhe moko be nitie ma kimuonyo to nyalo miyi shida mar it. Koro nitiere kaka yedhe moko mag kaka wachni mag TB, seche moko kothiedh ng'ato kansa, nitiere yedhe ma ketho it, kata kiinyori. Nyithindo mipada jomosiko pada nyithindo gi be pado ng'ata nyalo ketho it ng'ato nyaka chieng'. Piny Kenya en achiel kuom pinje mathoth e Afrika ma chenro ma kama itime, chenro ma okal ting'ne kod piny Morocco e riwruok kod piny Kenya, ka ting' modong' ichulo gi okumba mar thieth SHA. Like they gave me hope, a hope that was lost. Now it's coming back.
Yeah. Adwaro ga mondo communicate kode, aluonge, aore. Now I'm going to do that all. Awinjo ka mor. Thieth makamano kinyocho mod thieth maduong' ma Moi kama idhi bare nyithindo maromo 8. Sifros Okinda, Ramogi TV.